mopogore opogore. En Sapar e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni tarik 7 dwe mar 7 higani rapar ma Sabasaba sirikand William Ruto ne oketo kweth mag jonjore mondo mine oti kanyakla kod obila e nego jong'anyo kendo ketho mwandu jopiny. Gachagua bende wacho ni bad migao mar NIS atiyo gi nyamburko kido mar Subaru e wuondo jopiny ni jomandhi oganda gin obila mag okwach kich. Ka adieri en obila mag okwach kich kata DCI onge gi tudruok moro amora kod wachni kendo NIS ema timo gigo duto. Gachagua bende wacho ni onge ng'ama dwaro loko tend William Ruto komedo ni gibiro gole telo kokale debe ka ojiwo rowere ni okaw kura mondo mi gigol Ruto telo kokalo e debe. Rigathi bende onyiso Ruto ni ok oganda jo-Kikuyu kende ema ok dware telo to jo-Kenya te ok dware. Omedo ni jo-Kenya owacho ni ka Ruto paro ni oganda Kikuyu kende ma bende ok dware apisi kara jo-Kenya duto gin okuche. Mr. Ruto, excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. That will not help. You need to know what you need to do because you have not been listening to the people of Kenya. The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration. If you want to be calm, please abolish the housing levy and give dignity to the peace leave. Jatend piny William Ruto wacho ni obila mondo mi kik negi jong'anyo ka koro kwayogi mondo mi gichiel mana tiend jong'anyo mabende dwaro muocho tulo mago mabende dwaro monjo tesendo obila kata dwaro kwalo mwandu e kinde ng'anyo. Magi owacho kinde mabende no yawa yanga log tich manyien mar obila e kadak ma Kilimani e boma ma Nairobi. Kowacho ni okang' makamano en mano mar tieko tulo mabende ohinyo muoch e kinde ng'anyo. Bende koro seyo moko kuom jotelo kuom siro ng'anyo kendo chulo rowere mondo mi omuoch tulo. Kowacho ni sirikande ok bi yie mondo mi mano mondo timre pacho kae. Kowacho ni ibro kaune jotelo makamago kang' mager mar chik. Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu aende hospitali akienda kotini. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Jatend piny William Ruto oseyo kendo agolo siem ne jogo mabende dwaro gole loch taro machik kowacho ni ok obiyie mondo ng'ata oti kod tulo e gole loch sani kapok yiero maduong' mar higa mar 2027 ochopo. Owacho ni piny Kenya ni piny mabende ni kod demokrasia kendo tende ok nyal gol gi thuon to mana kuom debe. Ruto bende owacho ni sirikal biro tiyo kod yo moro amora e neno ni arita kwe ni kare e pacho kae. Mtu yeyote anaenda kupiga polisi, kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. Enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. And we are going to use whatever means that is available to make sure that we stabilize the country. We cannot accept mayhem and anarchy to destroy the development we have in this country. You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Njia ya mkato hapa katikati hakuna. Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. Bende Ruto penjo gimomiyo sirikande mabende imonjo kendo iseyo kinde ka kinde mopogore gi sirikanda jotenda piny mane otelone. Wache kudanganyana. Kama watu wako na maneno waseme. Na mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 1320 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 1200 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu
ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 1400 wamepata kazi. Mimi nauliza, vile mimi nimetoa orodha ya yale nimefanya vijana wapate kazi, nataka watuambie zile serikali ingine walifanya kazi gani. We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. Komachile beni domo malo golo chik machungo bila kuoma dino apini kendo tamo jong'anyo donjo e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo mora mora mabende inyalo bibage pacho kae. Riwruok mar FIDA kwedo mokalo ni kamar jong'anyo lwenje mag kit chwech kod rocho ratich oganda. Riwruogno riwre kod jo Kenya mamoko kwedo mokalo ni kama biro dwa jimbore mokale pacho kae kod rocho ratich oganda mabende ne oneno e kinde ng'anyo mar Sabasaba chieng' wuok tich mar jumani. FIDA okwayo sirikal mondo kaw okang' mar chik ne obila mabende tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo ahinya to kuom joma mine kod rowere, kendo koro gidwaro ratich jogo mane onegi kod jogo mabende noyudo hinyruok e kinde ng'anyo no. Tumeungana na Wakenya kusema ya kwamba mauaji ambayo yanaonekana ya kiholela kutokana na siku ambayo tunaita Sabasaba na pia Juni tarehe 25 ambapo kulikuwa na maandamano ya vijana ambao wanaitwa Gen Z yametukera sana. Mpaka sasa kupitia ripoti za wanahabari na Kenya National Human Rights Commission na idara tofauti za kijamii, kuna dhibitisho ya kwamba watu 50 wamepoteza maisha yao kutokana na maandamaji hayo. Yule ambaye amepoteza maisha hivi sasa karibuni nchi ya Kenya ni msichana wa miaka 12 ambaye anaitwa Bridget Wainaina, ama aliweza kuuliwa na risasi ambayo ilimpata akiwa kwao nyumbani. FIDA bende koro kwayo piny owacho mondo mi ochula familia mag jogo mabende nowito ngimagi e kinde ng'anyo no. As from June, the cases that we received were 21 that we're investigating to be able to isolate which ones were specifically from the protest or protest related. We'll be looking at ensuring the families of those who lost their loved ones have gotten justice, and we'll also be pursuing compensation because this is loss of livelihoods and even the trauma and the emotional anguish that they're going through by having to lose their loved ones. Wadhi kaunti Masiaya kama wayudo ni komishona mar kaunti Masiaya Nobata Komora ogolo ywak ewi kuo mar dhok modwa jimbore mokalo e kaunti no, kowacho ni mano en midhiro maduong' mokalo ama bende obila temo kedo gode gwenge makono. Komora ni loso e chiro mang'ia e sub kaunti Malego Usonga kama bende wacho ni onge odiochieng' makalo kapok giyudo lipota mar kuo mar dhok. Kuok e kaunti Masiaya, Jojamulo miwaler mathoth. County Commissioner Masiaya Nobata Komora yuago medruok kuo jamni mawacho ni timore pile pile piny maru. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni wizi wa mifugo ambao hiyo ndio tunaona ya kwamba ndio inatusumbua. Haipiti siku bila mfugo mmoja au mbili kuibiwa. Na hata wakati mwingine mimi nashangaa vile ambavyo ng'ombe 6 vile wanaingizwa katika probox. So kwa hivyo ikiwa tunaweza kupata namna ya kuzuia wizi wa mifugo tukishirikiana na nyinyi wananchi, mjue ya kwamba sisi tutasimama pamoja na nyinyi kuhakikisha ya kwamba ile mali ambayo mmeng'ang'ana kuitafuta isije kaenda na wakora. Oluo kata kamano ni gitimo duto maginyalo eneno ne gikedo gi midhiro no kakoro golo siem ne jokuo jamni ni ndalogi ogikrumo. Na kwa wakora nafikiri mjue ya kwamba siku zenu za 40 nafikiri haziko mbali. Vinkoke tuliona ile kitu ambayo ilifanyika na tukiendelea katika hiyo hali so si mzuri. Tunajua ya kwamba siku za mwizi ni 40. Na ujue ya kwamba ikiwa yako ni ya 39 kesho utapatikana. Migosi Komora mano wuoyo kano twak jopiny chiro ng'ia e kar chung'od bura Malego Usonga nokawo thuolono mar puoyo josiaya kuom ondamo mane gikawo mar nyayo kwe kinde ng'anyo mar odiechieng' Sabasaba. Nawashukuru kwa kutulia vizuri sana siku ya Sabasaba na hatukumwaibisha baba. Huo ndio mwenendo ambao tunafaa tukuwe nao. Wale ambao walikuwa naona ya kwamba Siaya iko nyuma watashtukia ya kwamba tuko mbele, na tuko na rasilimali nyingi ambazo ziko hapa katika kaunti yetu. Tumegundua pia dhahabu ambayo itaweza kutusaidia kaunti yetu kuweza kupiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Ne Radio Ramogi kaunti Masiaya and George Amolo.
Kapod wantiere kaunti no Siaya, wayudo ni jabodaboda moro manchane olal chieng' wuok tich godhiambo. Ne oyudi ka ngimane ni kama rach e bungu moro e gweng' mag Ulumbi Ndangaria e sub-county mag Miala. Japiko no moyanga nyinge kaka Wycliffe Oduor Suji mabende tiyo e stage ma Jina Catholic Stage e gweng' ma Nyando ne ochwala lipot e bilal mare tok familia mare rem yude e simo. Kalure kod lipot mabende njane ochwal no bileti sendo bila Mayala, Wycliffe ne pok one chakre wuok tich godhiambo gino mabende no chuno mondo jodak makono kanyakla kod familia mare ochwala lipote wilala mare. Jalup ruoth ma Jina sub-location Austin Obiero ne oyango mae kowacho ni Wycliffe ne oringo de od thieth Mayala sub-county hospital ko kabende odhi nyime kod yudo thieth e od thieth no ka obila osechako timo nonro e wi wach makamano. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo jotich 195 mabende nochunge tich gi kambi sukari mar Sony. Jumbe ariyo mokalo bang' orak mar girumo koro to omiyo orak kata contracts machielo mag dweche 3. Director mar kambino Jane Pamela oyango ni jotijego koro oseduoke tich komedo ni osemigi orak mar dweche 3. Pamela owacho ni orak mar dweche 3 go en chik mabende nogol kod committee mabende otisini transition committee. Owacho ni ka dweche adego serumo idwe mar 10 higani komiti no biro nyisogi okang' mabende gibiro kawo. Kata odoko ni gisedoke tich moko kuom jotijego pod ni kod luoro kalure ni gikia kaka gik moko biro bedo tok ka dweche 3 go oserumo. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama bende wayudo ni jolony weche mag alwora e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak e wi chido mar alwora mar moko kuom dhowedhe kaunti no. Mano mabende giwacho ni kelo kod jwelni mabende wito ahoyaye. Kakoro gikwayo piny owacho mar kaunti no mondo ket kare chenro matimo ler e nam Lolwe. Gidwaro mondo familia mabiro dak e dhowedhego mondo ket ler e dhowedhego kaka yo mar neno ni pi mar nam Lolwe ko chido. Jolony go wacho ni chido mar pi nam Lolwe ema bende en midhiro maduong' ne ngima oganda kod mano mar rech, ka giwacho ni mano bende mabende osekelo dok piny e kwan mar rech e nam Lolwe. Jakom mar riwruok mabende otisi ni alwora makare community based organization Willis Okeyo Mulo okwayo piny owacho mar Homa Bay kod migepe mamoko mag piny mag sirikal mamalo mondo oket kare chenro mabende biro neno ni pi mar nam Lolwe okochido. Omulo dwaro mondo piny owacho mar kaunti no chiw gige puko taka e dhowedhego kama bende jolupo nyalo puke taka. Wantiere kod kuonde ma rech nyuole. Kuonde gi plastic kod jwendni odhi odino kuonde go makada ko rech onyuol to rech nyuol ei plastic. Wasere kod more than 40 species mek rech malal. Tanis kada ko wuoyo dhi ane namni. Namni sani onge gi rech. En rech gi orumo nikech wach suffocation mar plastics e kuonde ma rech nyuole. Onego bed mabedo kod chik mar ng'iyo kaka onego bed rito weche mek solid waste kod plastic pollution. Mani mabedo kelo giko mag weche matuche kor gwenge gi elak seche gi tudi kod Collins Okaka kochakre sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mago ne weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yangoni motimore e gwengewa. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche mag tuke. Nyinga Milton Ochieng, nyi sikund secondary ma Nyakache Girls mawuok e kaunti ma Kisumo wacho ni koro gigeto yudo loch ma jok mamine korka tugo mar adhula ma higani bang' tieko thuolo mar 2 e season mokalo. Kocha margi Crispin Odindo wacho ni thuolo ma kama giseikore makare kendo gionge gi hinyruok mathoth e kambi gi gino ma koro nyalo miyo gi thuolo makare mar yudo simbono. Mwaka jana nilikuwa kama regional finalist, lakini kwa sababu Nyanza ilikuwa ina host
nikafaulu kucheza kwa national competition. Baadaye nilicheza mpaka finals na Butere, kawa namba 2. Kama mwaka huu tunaangazia tuweze kuishinda regional title. Kulingana na vile tulicheza mwaka jana, tulipata majeraha wakati tulicheza finals, lakini tulikuwa kwa nafasi bora ya kuweza kuishinda. Tumejaribu kurekebisha sehemu ambazo tunafanya vizuri kama kufunga mabao, pia kulinda lango letu. Karako Benone giyudo thuolo matimo maber nyaka kama gichope sani, owacho ni piem ma gwenge ma Nyanza igani nobedo mager moloyo higa mokalo. Zimekuwa tu mzuri, kila timu ilijitayarisha. Sasa ni kutia tu bidii. Mwaka huu imekuwa juu sana. Komachielo bende en ni President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei sani koro wacho ni okang' mar bago tuke mag mita 10 gi mita 500 e pinje mag Frontel Eugene Oregon en gino ero mane gitimo ka ging'e gima gitimo. Wira ni chal mar kor lwasi e pinyno chalo gi mago mag Japan, kendo jo Kenya moyudo thuolo matimo maber kono nyalo timo maber e tuke mag laro simo mar piny mangima e boma ma Tokyo. Nowacho ni okang' ma kama en mana mar geto yudo kaka jo Kenya nyalo dhi timo maber kendo kelo midila. One of the reasons why we sent our team and 10,000 men and 3,000 and 5,000 women was also a program that we came up with to go and do the trials for Tokyo the World Championships. So we thought we could do this by giving them a chance to go and compete, to go and run outside because of special conditions. Tokorka tuke modong, Tuwei nowacho ni gibiro bago tuke mag temruok e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex tarik 22 mar dwe ni mar 7 Nairobi, ka jong'wech mopogore opogore onego bed ni kawo bips magi kendo ndikore odiechieng' achiel motelo ne tukego. We will therefore be selecting our team during the trials at Ulinzi Stadium on the 22nd of July, which is on Tuesday. They'll be picking their running number on the 21st. We do the actual selection now and trials, and we'll be naming the team on the 22nd. Thereafter, we'll give the other program as to what is going to happen in that time until they leave for Tokyo. Gie kinde no medo wacho ni temruok makamano ibiro tim ne jogo eko moluongi kende kaluwore gi chike moko moketi gi World Athletics. We will also be issuing the criteria of selection because the team that will be coming for the trials they will be invited. It's not just anybody who comes. There was a criteria of qualifying because World Athletics had already issued the instructions on how to qualify, when to qualify, and how to qualify. Komachielo bende ni jatend migawo matuke Salim Vuria wacho ni piny owacho osetieko ikruok duto ne tuke mag CHAN ma bende biro timore pacho ka Uganda to gi Tanzania kochakore dwe manyien e kind tarik 2 gi tarik 30. Tuke makamago ibiro bagi e pinje 3 mag Afrika ma Ugwe. Mvuria nonyiso jogo eko duto mawuok e pinje ma oko mabiro Kenya ni ikruok ni kare kendo seketa rita makare. Each of the committees did a simulation exercise. Those in hospitality, those who are going to do a number of events during the tournament. Already we have announced a travel arrangement where the ETA exemption has already been gazetted and granted, and therefore we don't expect any challenges on visa requirements for those who will be coming here for the tournament. Nomedo wacho ni telo mar arita biro timo ikruok ne jogo eko duto mochung' ne weche mag arita motelo ne tukego eko mabende biro neno ni jotugo duto kaachiel gapisa mowuok e pinje ma oko mag Afrika oyudo arita mowinjore. We have already also done a simulation on matter security, and on the 16th of July we will have a big meeting, on security where we will continue to orient. Maki weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome